ton gini nitiere emanyo gero classrooms go a secondary nigi kawo nyithi primary gitere secondary ana wuon na pingo gino kendo biro nyaka TV ka ma wacho ni japuonj mago gimitimo ni may his soul rest in peace gima koro timo ni mitimo ga goko ni ok bi konyowa nyithi primary gi wawe primary gigo gere primary koro ne chuno ni nyaka sirikal makoro nitie sani o correct that mistake to bende gimoseger e school ok en gimo kethore ok en investment molal onyalo yudo tich machielo classrooms idwaro mang'eny kata e secondary schools manyiso ni kidhi kata mana kuondgo ibiro yudo ka rooms go itimango itiyogo so kae to dong iwinjo ka ogada wacho ni gine ne no winjo bed ni kata minister mar education odhi e ground owuothi mondo me onegi matimore to wuotho ni be moko dwar piny to wacho ni kik jobedi office at the same time watching mondo migi wuothi mano be mana gima nyaka wapar kaluwore gi tije matimore sani inyo ka president owacho ni 100,000 gi wiye tije moseyudore e weche mag affordable housing ing'eni mano to bende ji ok wuoye kidhi Homabay ibiro yudo ka affordable housing ni kanyo kidhi Kisumu ibiro yudo koger ute kanyo magi gin e dongruok mabende wang'iyo to ok dongruok no kende nyithindo matiyo kanyo bende yudo konyruok sani bende president tero ji oko nikech Kenya ka tije tin to kiyudo pinje maoko machalo kaka Europe ga America gini thoth jok modak kuondgo ok tije mathoth mwanyalo timogi koro ber mondo mi nyithe odhi kuno otim tijego to yud pesa magikonyore godo gimbe gidak oko pesa moko gioro ka gikonyogo jonyuolgi ok en gima rach mano en program maber ma support kech en achiel kuom gik mane bende konyo e uchumi mar piny e digital economy ka mano bende iyudo ka ei Kenya ka en achiel kuom gima timo kata imbe ni timo story no kuom owala gi mwandu kuom achiel kuom gik matimo nyaka Nakuru geni konyo nyithindo mantiere ka man gi computer mondo tije moko to bende gitimo giyudo pesa magi duto gin gik ma sirikal okete maino mondo mi otimre mano en telo makare manga moko paro ni sani owinjo bed ni wa open up wayawo weche mag digital economy kod digital jobs mano ken jatelo makare kanya support Ruto wach ma president tero nyithindo oko mondo mi odhi oti oko kanya a support wach mar creating tije ei Kenya ka korka kaluwore gi tije mitiyo kata mag lwedogi obed affordable housing mano gin gik ma support erokamano ahinya Dr. Mark Matunga ni to nogada yudo wach mari mogik kwatiyo kawuono mana ka chenro ma kawuono mar rupiny waloro wach mari mogik en mane